Jotelo mag duond bura mar Jubilee e kaunti ma Nyamira kotelnegi kod jakom duond burano Vincent Kemosi ochwalo ng'ur margi ewi rem mar rowere ka opande, chal ma gikoni tamogi dhi nyime gi ndikruok kaka jogo ombulu. Ka giloso yo Nyansiongo kama ne giromo gi jogo malaro kombe mopogore opogore e duond burano, jotelogo nokoni rowere ng'ur rito opande kuom kinde malach bang' ndikruok ka gikoni moko koso kawo opande magi bang' ndikruok. Kata kamano jotelogo oseyo piny owacho kuom koso chiwo omenda moromo ne duol mar yiero IEBC mar konyo apisas mage ndiko jogo ombulu e kor gwenge. Hata kama vile tunaendelea kuhamasisha watu wakuje wajisajili, pia shida ni katika upande wa vitambulisho. Saa hii tuko na shida na vitambulisho hapa upande ya Nyamira. Kwa hivyo sisi tunataka kutoa mwito na hata honyo kwa serikali kuwa iweze kusaidia wananchi katika upande wa Nyamira ili waweze kujisajili katika vitambulisho. Leo tumekutana hapa ili tuone vile tutaenda hata kwa matanga, tuende kwa ma buying centers, tuende kwa makanisa, tuende hata kwa funerals, tuende everywhere, ndio tuone kama watu wetu wamejisajili kuwa voters. Na sana sana hapa Nyamira tumeona kwamba kuna shida kubwa, watu wetu hawana ID cards. Wengi wao hawajaendea, wengi wao wameenda wameshika hizi ID cards na wameziacha kule kwa vituo. Bado namba zetu za kujirejista ni ndogo sana. Saa hii kama North Mugirango tuko na watu karibu 2300, na wale ambayo wanataka kujiasili ni watu 25,000. Kwa hivyo ningehimiza watu wetu wajitokeze, vijana wetu jitokeze, ndio tushike hiyo kadi